Bill of Rights. Mane chapter mapani duong' ahinya e katiba ma wantiere godo. To chapter no omiyo gimiluongo ni right to life. Emomiyo ineno kata sani kidhi e doho motweyi to hang. To onge ng'ama osetimo ang'owa mosedhi hangman. Ineno ga kakori nyisi ni ibedo detained for life. Manyiso ni biro mana bedo yie kacha to kiwuogi nikech chik ok ochiwo kawo ngima mar ng'ato. Mar ariyo ka ineno gima notimre minjo kowacho ni detention without trial. Ni ineno ka Morris Ogeta marito migosi Raila Odinga nomaki mobet kiandaladi. Owacho mar Babu Owino. Senator ma Vihiga nowacho ni ne obila biro make mobila machielo emonyise ni senator we wakonyi mondo iringi. Mondo nikech ni wacho ni ka migosi William Ruto dhi Vihiga to dhi theko kuchocho. Koro ni make. Wantiere gi Pauline Njoroge mano mak mane wasewacho no ketne nyaka yedhe kano make makata polise mano make wacho ni oke gimomiyo no ketne mano. Wan gi ja Mungiki mano se no kawe kawuongi kamani kodine no wuongi matuo okawe go wadgi gi pie mare. Gima paro ni jogi onego ng'i kata Babu kani neno ka doho no osegolo gi Gaucho gi joma no maki ma Gaucho nyiso nyaka joni achiel kuom polise obila mano goya obet kae kendo ne girito gi oko mondo gimakgi. Mano omiyo Babu ni neno mana kano bedo sneaked mondo mi kik tim ang'owa kik make. Mani neno ka lawyers ogolo statement mano Jiambo golo chamo wacho ni chik pok ne gineno maka doho sewe ng'ato tidogi maki kendo kanyo ok onego beni gima kamano timre. Tapani gima ma aparo ni koro onego wawuog obila. King'iyo chik mar obila National Police Service Act piny kanyo nitiere gimiluongo ni standing orders. Standing orders no nyiso obila kaka nyakiritri. Ibro yudo ka jatendi nyisi ni dhi mondo igo mondo inegi. Kochopo kama koro romo to ine mibro ting'o msalabani. Pile no sebedo gania ni wacho ni jatelo no chiwo order. Koro wane watimo kaka jotelo. Nyocha waneno kambu iwacho ni anino nyisgi ni kata kuonde matho wuoke kik gichiw report mar jok motimo ang'owa motho. Ting'e ni kochopo kama ochope ni neno ka former commissioner of police Ali no yudre Hague. Sani king'iyo case manotero Ali Hague kikawo kome tiketo gi Ali tiyudo ka boxes mane otik mag Ali Hague ka kome osekadho te to polise mantiere bo osekadho te. Koro ing'eni gimonego ging'i maber niya un to nyalo time ka to chik mar Kenya unyalo wacho ni koro une Kenya ka to oko to ing'iyo we manche neno ka United Nations Human Rights no se wuoyo mo wacho ni kako obila tayo gik moko Kenya ka ok ber. Mar ariyo obila wuon be kata ka wawacho ne gini nitie chik ma protero gi kamoro gimbe ni neno kiwacho ni shida magintiere godo ng'eny kabisa. Nido ka ng'ato wuok e ode en gi shida ne kendo koche chabidhi nyise nang'o ni mondo tich monego ti emomiyo ineno ka wayudre kamano. To mai aipoa manyo wacho no wacho ni report magintiere godo magisemiyo nyaka IG Kome gisemiyo nyaka minister gisetero nyaka bunge nyocha gitero nyaka task force mar Maragacha magi wacho ni mokwongo kane chik manyien no biro maja mar AP gi regular no team to no gidhi refresher training mondo gibed trained ni kamae e kaka manage civilian. Koro yudo ka AP mane deal gi anti stock koro biro oriw gi regular mane rito jopiny ok nyalre. Mar ariyo jogi kodhi e ng'anyo magintiere gi jogi ok chula allowances magi. Koro yudo ka ng'ato be pod nigi mirima mar allowance chapoko tima ng'owa poko miya. Jogi kadhi operation to iketo gi e pool magibede so 9 okinyi to gibedo deployed saa 3 okinyi. Tidwa gori gi jong'anyo gi nyaka odhiambo. Kido kata breakfast no kete mang'owa no kimadho. Koro yudo kama ebe kelo shida gi.
command structure be wacho ni kama command structure nitiere ni iyudo ka kata command momi ok en jatendi en ng'amiro mogo kawuono to nyisi ni tim kama koro iyudo ko Obila be kama nitiere gin kama tek kabisa basti wacho ni kata transfer be iye kae transfer itimo gi kaka in loyal gi ka gimonyisi mondo itim ang'owa itim ka in ng'ama wiye tek be transfer no kitim ang'owa ok iyudi koro iyudo ka koni iwacho ni musmeno gin ariyo koni idwa ni mondo itim orji koni imbe shida ma intiere godo thoth koro miyo kata kowago Obila gi to be onego wang'e ni kama gimbe giwuoke iyudo ka ng'ato stress manigi mental health ma kochopo to wacho ni ka mae kama kawuono de tieko stress na te maka duoge ot to koro wacho ni ambe natim ang'o anatimo koro aparo ni jok mochung' ne Obila Professor Kindiki Raymond ma wuod Luo gi IG kata nyaminwa spokesperson Resila koro magi gik monego ging'e ni sani kata ka wadhi e ng'anyo to Obila be nigi kit malong'o nikech mokwongo ing'e ni research onego bed the last resort tear gas water canister rubber bullets mage monego bed mokwongo koro machielo ni to bedo last makata kochopo kama koro iwacho ni tiyo kode tiwacho ni reasonable force emano mi tiyo kode tok ni mae the first makichopo tikungi keto lweti ng'iyo ni tabrogo kanye nyoche neno moko nche jofwambo mako kendo chimo mana joma ng'anyo tir togoyo moro no ochimo tapano dogo paro acha akikago toweyo erokamano chikto nitinya kwa Ramogi joma opogore kod mano jatend piny Kenya mano dhi rutaya gikone kod nowuok apia